to kok wayudo to mae mwadhi holo bas tiende ni wadhi hulu to wadhi generate kendwa wadhi juogo suru aya kwaseyude to mae kaka wadhi tere tiende ni sirikal samunyisi ni wadhi choko kama gi yore machalo kama to bende donge ginyisoga ni wadhi spend kama gi yore machalo kama koribo yudo ni sani bende nitie gimiluongo ni inflation rate ok en gima stable. Inflation rate en mana medruok e bei mag mwandu mwatimre nade mwatiyo taeno kochung king odonga atamala 7.7 koro mokalo gigane koro kochung to mano kore penjo mwapenjo serikal to penjo na bire kama kaka in kode kaka wabe wan kode kaka jolony tiende niya kiwachonwa ni wami machalo kama ti holo machalo kama inflation rate cha bende odong constant kaka ne en pesa timo nade sirikal nigi mibadhi mang'eny to mano gima nitie kaka ing'ama jafwambo kwa wacho ni sirikal nigi mibadhi ok en gima inyalo keta e national tv na explain to kidwa na explain ni bende anyalo explain lakini kwa ng'iyo chien kanyo to ni nitie pesa molal omenda molal kama chalo kama omenda molal kama chalo kama to bende nyalo bet ni ngi pesa samoro Lydia to priority cha iluongo nango gi dhulu gimimiyo ong'ala manyime kata gimimiyo pek e paro mari ere gimidwa ni kwange tim gi gimonego be ni timo mar ariyo gi gimimiyo onego be ni timo mar adek to wi gik monego be ni timo gi iro ni monego be ni chako go mokwongo kito chien to chako gi monego be ni timo mar adek to mano is not even the problem samoro kata gima onge bendo kawo to kete gima e chenro ka koro ni expenditures be biro dhi malo nikech nitie prioritization mok dhi e yo makare tiende ni waketo chenro wa e yo mok no pangie koro ni wan gi crash programs yudo ni gima ne onge ochako dhi oket ka king'iyo mos Lydia chien kanyo une jofwambo ni neno pesa mane dhi tiyo renovating State House, renovating the office of the Deputy President. Gigine ni budget. Ni yonge. To ok gin selling apart, ok gin selling a beach. We are talking about hundreds of millions. To abete mo resa mantie jok mane pio dare miech gi yonge kuma gidaki. To sechego, tinyisi